Moko kuom jo-Kenya koro dwaro mondo sirikal olok chenro mar kepo mag obila e pacho ka gikwedo sandruok mar oganda e lwet obila ma Thurka. Ma biro e kinde mar riwruok mar Okinde Law Society of Kenya osingo mar biro kawo okang' mar chik ne obila matiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Simpros Okinda nigi ler mathoth. Sandruok mar jong'anyo e lwet obila e ng'anyo manyoro pod odong' e pacho oganda ma pacho ka. Kuom jopiny kod jotelo kwedo okang' mamalo tim obila matiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo kendo rem tiyo tijegi kaka katiba dwaro. Sani giketo ni bunde no gichalo chala toyi kuom ginyalo shuto go anybody. Koro sani jok ng'ato ang'ata miluongo ni police kata kobiro kamoro ma wantiere nyaka waluore nikech onyalo shuti anytime. Police manyalo nego kaka manyo nego dhako monindo gode bathe onego to negore matini ni ka nyathi mani oko to nyalo nego machal nade. Kama joludhe jembe nyoro nowae ka koro go joma ne ng'anyo e yo mamuol. Joludhe jembe ginoa kure. Mane gima wadwan polise bende kuong nyisowa. Nikech polise ok nyalo kawo joludhe jembe. Gine tokgi. To nigi gine the same people makeno wa expect mi warita. Akia ni ane makia lakini ka anya wuoyo kama kika ngulal koda polise jowadwa ana wacho mana pacha. Ang'uma keto police mondo qualify mondo bed police. Oganda go lero ni gionge geno kod obila ka gichiwo pachgi e wi lokruok monego ketie sekta mar obila. 1 year is not enough. 1 year okoromo. Training ok dware ni nikech wakawo nyaka polise moyudo nyaka wandike sekta mar police. To mano gima makosa. Koro nego watim thorough vetting ni polise. Polise onego be ni sani kiyiero polise tiyiero mana kaka nyalo yier ng'ama osomo maler maber ok ni dhi ringe pap tilokori polise ni ting'o bunde. Polise kendo onego bed ni en ng'ama en security bonego wuoth gi luth ok onego wuoth gi bunde. Corruption ok orumo sami kawe obila. Aparo ni wabiro bedo gi polise mabeyo kendo wabiro bedo gi Kenya maber. Koro kanya kama chandruok bede. Magi timore kinde mar riwruok Okinde LSK chano mar kawo okang' mar chik ne obila matiyo gi mask kendo tiyo kod teko mang'eny kuom jopiny mabago ng'anyo mokwe. We will continue to use our voice and platform as the Law Society of Kenya to raise concerns with those issues, be it not only at the local arena but in the international arena, so that we ensure members of the public get their day in court and also justice. We continue to watch briefs. Certain matters take longer, and that's why you see we keep pushing. Kane uwero mumane ubagi ya pisgi mani boma ma Nairobi, jatend LSK Faith Odhiambo sayo obila kuom chielo gi magina, jomane ng'anyo moting'o jausabuog rombe mane obila omonjo kendo chielo gi magina. This is an anarchy, an act of impunity that goons can be deployed as a tool for repression against people expressing their democratic and constitutional rights. The police, instead of upholding law and order, watched on and even participated in the thuggery. We have seen images of police officers looting and making away with laptops from shops broken in by the goons. Sadly, those whom the people of Kenya have entrusted to protect their lives and property are at the heart of undermining the safety and security of Kenyans. Odhiambo manyoro tendo obila no lero ni duol mar IPOA osechako nonro e wi obila manyoro chielo kod magina jausabuog rombe no e chuny boma ma Nairobi.